Oyawore nyakwara mogik kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 24 dwe mar 11 higa mar 2020. Makelo ni chenro ni kaka pile en an Chris Owino. An kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard, kendo thoro mar wacho oboke mar The Standard en ni BBI reggae plays on. BBI reggae plays on. Reggae mar BBI dhi nyime. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga gikone to dhi telo ne oganda ma pacho kae choko sei maromo milion 4 ewi ripot mar BBI kochakore odiochieng' makiny e kar romo maduong' mar KICC. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga odiochieng' makiny dhi telo ne oganda ma pacho kae choko sei maromo milion 4 mag oganda ewi ripot mar BBI kochakore odiochieng' makiny e kar romo maduong' mar KICC. Nyasi makama kata chenro mar choko sei maromo milion 4 idhi timo kuom juma achiel mabiro. Bang'e tibiro chwalo sei go ne duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC, madhi bedo kod dwe achiel mar ng'iyo sei makamago. Koponi gisepuodho sei maromo kamano to gibiro chwalo BBI bill ne county assemblies mondo odhi otwagie kendo opuodhe kuom dwe achiel. Bang'e to ibiro tero ne od bura maduong' mondo puodhe, to mogik ibiro tero ne jopiny e ombulu mar paro kochopo dwe mar 6 higa manyien. Nyasi makamano onego bed ni chakre juma manyien, kata kamano ne ochwale nyime bang' kane lero owuok ni ne nitiere weche mane pok ogo chapa e bill mar BBI e apisi mar government printer. Kata kamano weche oserumo kendo odiochieng' makiny ka en oganda, ka en ng'ano masiro lwedo BBI, chenro mar choko sei milion 4 ewi ripot mar BBI dhi chakore ayanga odiochieng' makiny e kar romo maduong' mar KICC, nyasi midhi telonie kod ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod ker Uhuru Kenyatta. Chenro mar choko sei maromo milion 4 dhi timore kuom thuolo mar juma achiel mabiro. It oboke mar ariyo loso ewi midhiero ma jogo matiyo e ute thieth ma pacho kae kadhoe kalore kod landruok mar tuo mar COVID-19. E kinde ka kinde wasebedo ka wacho ni lakteche kaachiel kod nyamrerwa, mano nurses, doctors kod clinical officers, e jogo makadhe achiedh nade mikelo kod tuo mar COVID-19. Kata kamano osewil kod joma moko ma bende tiyo matek behind the scenes mar neno ni ute thieth ler kendo weche te e ute thieth ma pacho kae odhi nyime e yo makare. Aloso ewi drivers, jogo mariembo lakteche, jogo mariembo jowa mosegamo kute ma COVID-19. Aloso e cleaners, jogo matimo ler e ute thieth ma pacho kae. Aloso ewi jotich kaka staff members e kin mamoko. Magi gin unsung heroes. Magi gin jotelo monego bed ni ipuoyo, kata kamano wiwa wil kodgi e kinde ma wang'iyo mana jotelo mag siasa, lakteche kod nurses ni ema jogo mane lai manyime mar gamo kute mar COVID-19. Kata kamano wiwa wil kod drivers mariembo jogi, cleaners ma e kinde ka kinde midhi e od thieth iyudo ka hospital ler. Jogi gin jogo mong'eyo adier ewi tuo mar COVID-19. Gin yawago ma bende oketo ngimagi e lai ma nyime manyalo gamo kute ma COVID-19 e kinde magi timo tijegi mar neno ni piny Kenya ogoyo okang' e kedo kod tuo mar COVID-19. Koro waluongi kod dho ngere ni the unsung heroes, drivers, staff members kaachiel kod cleaners e ute thieth ma pacho kae. It oboke mar adek, jaod bura ma Nakuru Town West mano Samuel Arama dhi nyime kod chango bang' gamo kute ma COVID-19 e kinde mane odhi e romo mar BBI gwenge ma Naivasha giko juma mokalo. Jaod bura ma Nakuru Town West mano Samuel Arama, mano MP mara, iwacho ni dhi nyime kod chango bang' gamo kute ma COVID-19. Wakwayo ne hawi maber.
It oboke mar adek bende en ni odiochieng' manyoro oganda maromo 413 e pacho kae ne ogamo kute mag COVID-19. Odiochieng' manyoro oganda maromo 413 ne ogamo kute mag COVID-19 e pacho kae. It oboke mar ang'wen, governors ne ogolo paro mopogore opogore kata ne opogore e paro e wi chenro mar chwalo nyime kinde mar lakteche mawuok e piny mar Cuba bet e pacho kae. Lakteche mawuok e piny Cuba osebedo e pacho kae kuom thuolo moloyo higa achiel, kata kamano ne nitiere dwaro mar mondo ochwal nyime kinde margi mar bet e pacho kae. E kinde mane gitwak kod jatend migawo mochung'ne weche mag thieth e pacho kae Mutahi Kagwe, governors mopogore opogore ne ogolo paro mopogore opogore e wi wach makamano. It oboke mar abich, DCI, jatend okwach kich ma pacho kae Mano Kinoti, jatend okwach kich ma pacho kae George Kinoti, nyoro oyango ni piny owacho dhi chiero bura maloso e wi jogo mane okelo lweny e pacho kae e tok yiero maduong' mar 2007-2008. George Kinoti, mano jatend okwach kich ma pacho kae, nyoro owacho ni obila dhi chiero cases kata buche malose e wi yawago mane omuocho lweny e pacho kae e tok yiero maduong' mar 2007-2008 mabiro bang' ka joneno manyien maromo 118 nyoro odhi ndiko dhogi e wi gigo ma ging'eyo e wi lweny mar 2008-2007, kama Kinoti nowacho ni piny owacho dhi kawo ndamo mager kata okang' mager ne jogo mane ochiayo lweny e higa mar 2008-2007 e pacho kae. It oboke mar auchiel, jatend kweth mar jood bura mabalo e piny Tanzania mano Tundu Lissu nyoro kwayo pinje maoko mondo oket okang' mager ne ker mar Tanzania mano John Pombe Magufuli kuom ketho ratiro mag jogo mobalo kod piny owacho mare. Mano Tundu Lissu, jatend kweth mar jood bura mobalo e piny Tanzania, nyoro kwayo pinje maoko mondo oket embargo kata restrictions ne ker John Pombe Magufuli kuom ketho ratiro mag jogo makwedo piny owacho mare e piny libamba ma Tanzania. It oboke mar auchiel bende, ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga dhi telo ne oganda ma pacho kae odiochieng' makiny e nyasi mar choko sei maromo 4 million e wi ripot mar BBI, nyasi madhi timore e kar romo maduong' mar KICC. Nyasi ma kamano nonego bed ni chakore juma mokalo, kata kamano ne ochwale nyime nyaka odiochieng' makiny, kama gikone to oganda dhi yudo thuolo mar chako solo sei kata signatures magi maromo 4 million e wi ripot mar BBI kuom thuolo mar juma achiel mabiro. It oboke mar abiriyo, komiti mar od bura mochung'ne weche mag somo dhi timo lalruok kod romo gi vice chancellors mag mbalariany ma pacho kae e wi dwaro margi mar medo school fees e wi mbalariany ma pacho kae. Komiti mar od bura mochung'ne weche mag somo dhi timo romo kod vice chancellors mag mbalariany duto ma pacho kae e wi dwaro margi mar medo school fees ne jopuonjre masomo e mbalariany ma pacho kae. It oboke mar aboro en ni chanjo mar tuo mar COVID-19 mong'ere kaka AstraZeneca, chanjo mar tuo mar COVID-19 mong'ere ka AstraZeneca mogol kod mbalariany mar Oxford University mar piny Ingereza, iwacho ni en chanjo maber mokalo kendo onyalo konyo oganda gi atamalo 90 e kedo kod tuo mar COVID-19. Chanjo mar AstraZeneca, mano chanjo molos kod mbalariany mar Oxford University mar piny Ingereza, iwacho ni nyalo konyo oganda e kedo gi tuo mar COVID-19 gi atamalo 90. Mano it oboke mar aboro. It oboke mar apar loso e wi weche mag lope. It oboke mar 12,
en ni doho ne ogolo chik ne od thieth mar Nairobi Women Hospital mondo ochul miyo moro omenda maromo $44 million bang' kane gitimo ne nyathine bero marach, bero mane okelone chandruok mar obwongo. Doho ne ogolo chik ne od thieth mar Nairobi Women Hospital mondo ochul miyo moro omenda maromo $44 million bang' ka od thieth mar Nairobi Hospital ne otimo ne nyathine bero mar obwongo e yono ma ok ber. Ito oboke mar 14, 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar The Standard. Tok oboke mar The Standard kawuono, tuke mag UEFA Champions League dhi duogo kendo, kama The Great Manchester United dhi rakore kod Istanbul e okang' mar 2, kama penjo en ni to Paul Pogba nyalo rieny kendo sulwe mare nyalo rieny e tuke mag UEFA Champions League bang' ka noweye oko e tugo e kind Manchester United kaachiel kod West Brom giko odira mokalo. Ipenjo ni to sulwe mar Paul Pogba nyalo rieny kendo e kinde ma Manchester United odiochieng' ma kawuono kata otieno ma kawuono dhi rakore kod klab mar Basaksehir Istanbul e tuke mag UEFA Champions League otieno ma kawuono. E weche mag tuke mamoko kalidho ni alidho en ni duol mar FIFA, mano duol mochung' ne weche mag adhula e piny mangima, ne ochungo ker mar CAF mane en duol mochung' ne weche mag adhula e pinje mag Afrika, mano Ahmad ne ochunge kuom thuolo mar higni 5 mabiro, goye kum kuom thuolo mar higni 5 mabiro e donjore e weche mag adhula e wi mano magiwacho ni weche mag mibadhi ma itude kod mano. CAF President Ahmad omi kum mar higni 5 kod FIFA kuom weche mag mibadhi. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation, kama thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni is he the hunted man? Is he the hunted man? Jalup Ker William Ruto en jago ma iluwo kose? Ipenjo ni William Ruto en jago ma sani koro piny owacho luwo kose? Bang' ka jatend okwach kich ma pacho kae George Kinoti nyoro osewacho ni piny owacho dhi chiero bura mag jogo manosiayo lweny e tok yiero maduong' mar 2007-2008, kendo inyalo paro ni jalup Ker William Ruto higa mokalo kane oloso kod wang' liech moro e pacho kae nowacho ni nitiere jotelo moko e pacho kae, nitiere kweth mag jotelo madwaro chiero kes mag 2007-2008 mar chwalo ajenda margi mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Mano en weche mane owach kod jalup Ker William Ruto kane oloso kod wang' liech moro e pacho kae e higa mokalo. Ne owacho ni nitiere kabal, mano kweth mar jotelo moko e pacho kae madwaro chiero cases mag post election violence mago jogo mane osiayo lweny e yiero maduong' mar 2007-2008 mar chopo ajenda margi mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 4 en ni jotelo mag siasa motenore kod jalup Ker William Ruto nyoro okwedo kendo oseyo mokalo Kinoti kuom yawo cases mag yiero mag 2007-2008 e pacho kae. Jotelo motenore kod jalup Ker William Ruto nyoro kwedo kendo oseyo mokalo jatend okwath kich mag pacho kae mano George Kinoti kuom yawo bura kata cases mag jogo manosiayo lweny e yiero maduong' mar 2007-2008. Ne giwacho ni George Kinoti itiyo kod jotelo moko ma pacho kae, to moloyo jotelo masiro lwedo BBI mar kelo lweny e gwenge mag Hoho mar Okak kata Rift Valley. Ito oboke mar 5 kinde loso orumo, warom e debe. Mano wach mane owach kod ogai ma ODM Raila Odinga kinde mane oromo kod jotelo mawuok e gwenge mag Kenya madiere kata Central Kenya Region. Raila nyoro owacho ni kinde mar loso oserumo, kendo jogo ma ok mor kod report mar BBI onyiso gi ni dhano orom e debe mondo jopiny ema odhi ogo ombulu kendo otim yiero margi. Ito oboke mar 6 loso ewi chike mager moket mar kedo kod jogo mauso yedhe mag mero ji e gwenge mag
dho wadh nam chumbi kod Kenya ka mangima. Chike mager ma od bura chano kadho, chike madhi keto penalties kata dhi kawo ondamo mager ne jogo moyud kod keth mar uso yedhe mamero ji e pacho kae. It oboke mar 8 en ni piny owacho omiyo migawo mar thieth thuolo mar nyiewo kata kawo vaccine kata chanjo moro amora minyalo tiyo kodo e kedo kod landruok mar tuo mar COVID-19 e pacho kae. It oboke mar 12 en ni adiera biro chako ng'ere ewi jogo mane otiyo marach kod omenda mane onego bed ni itiyo kodo e ng'iewo gik thieth mar gayo tuo mar COVID-19 e pacho kae. Jogo mane omuom, mane oyako omenda mane onego bed ni itiyo kodo ewi ng'iewo gik thieth mar kedo gi tuo mar COVID-19 e pacho kae biro chako ng'ere e kinde machuok mabiro. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka weche mogi counties be nie oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation en ywaruok e kind lakteche kaachiel kod piny owacho ewi gik thieth kata personal protective equipments magiwacho ni pok omigi kod piny owacho e kinde ma githiedho oganda mosegamo kute mag COVID-19 e pacho kae. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni why Kinoti is reviving Kiamba murder cases. Gimomiyo jatend okwach kich ma pacho kae George Kinoti ochako chiero kes mag jogo mane osiayo lweny e yiero mar 2007 e 2008, gino mane omiyo owang' od lamo moro ma Kiamba e kaunti ma Uasin Gishu. It oboke mar 2, rowere kata jogo mane oloso chenro mar party mane omiyo omak rowere ma jopuonjre manyiri maromo 44 e pacho kae. Obila nosemako 4 kuomgi kuom chano party kata budho mane omiyo omak rowere maromo 44 e pacho kae, rowere ma jopuonjre e pacho kae. It oboke mar 4 nyaka 5 loso mane e ywaruok e kind piny owacho kaachiel kod lakteche ewi personal protective equipments, mano gik thieth mag kedo gi tuo mar COVID-19. It oboke mar 6 loso ewi Kinoti kod chenro mare mar chiero cases mag tuo 7 post election violence. Duol mochune kedo gi mibadhi e pacho kae chako nono mibadhi mar omenda maromo milion 197 e County Assembly ma Kisumu. It oboke mar 8 loso ewi chanjo mar tuo mar COVID-19. Tok oboke mar The Star loso ewi weche tuke mwabiro mi e weche tuke e thuolo mabiro. Jahera mar Lolwe TV, mano bende makelo e gikono no mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.